that offense. Oganda jo Kenya ok mor gi riwruok manie kind duond bura mar UDA gi ODM e sirkal manywanda mar Broadbase ka giwacho ni chenro no bero mana ngima jotelo manie iye to ok okonyo oganda, ka bende giwacho ni riwruogno osenego kweth ma keto sirkal tesre kendo nago od bura mar Senate gi od bura mamalo. Nonro no bende oyango ni maheo 50% mag oganda jo Kenya onge kod yie ni duol matayo yiero pacho ka IEBC biro tayo yiero e yo makare. 45% margi wacho ni gin kod luoro ni yiero no ero ibiro donjruok godo gi josiasa, kendo weche mag mibadhi gi oledhi bende gichich ni biro donjore. 34% mar oganda jo Kenya wacho ni gionge gi yie gapisa manyien mag IEBC manoyier, ka 13 ochich ni tulo nyalo biro muoch tok yiero no. 3% bende paro ni weche mag tiyo gi mbui nyalo kelo ng'ikruok. Kaluwore gi nonro no, duond bura mar UDA ema pod ni kod huma maduong' moloyo pacho ka 16%, kiluwe kod ODM man gi 13, eka DCP nigi mbi mar 9%. Riwruok mar Azimio nigi 5%, eka Wiper nigi 4%, ka Kenya Kwanza gi Jubilee ni kod 3% moro ka moro. 32% mar oganda jo Kenya ni kod yie nogai mar ODM Raila Odinga biro siro jatend piny William Ruto e yiero mabiro, kata 23% paro no nyalo dokie kweth maketo sirkal tesre kendo chung' kaka jalar kom tend piny. 17% paro no biro riwore gi kweth no kendo siro jachung' machielo, kata 14% wacho ni ka higik higa 2027 to Odinga biro bedo kosewere gi siasa. Nonro ni notim e kauntis 47 duto e kind tarik 23 dwe mar 8 kod tarik 3 dwe mar 9 higani. Riwruok